Anyisi ni wang'ni to koro pogore, otedore, oliet. Anyisi ni gini pek meli. Engineer Ramanus. Gwen sheni nyuolo tong' matindo tindo iwe mane onyuole pa. Jared. Wuod Jen Jared o puthnindo kecho dengu ni etol. Ero kama na inya. Mankolo. Oh, jana neni. Omra wangi. Yushu. Amshe. Yushu biane. Nyosumo. Jose. Anyisi ni en mana Engineer Ramanus comedy. An ang'eyo mana ni bayieng' nikech ondike muma ni erwadu kokierori owuon. Ere koko kata ng'awa aher jawanya ka an. Pod irito ang'o? Ne jasem series, jasem part 3. Ke imanyo gima ber ta unga lwedo. Mokwongo nyathi charateng' in bi rateng' udhi nyuol ang'o? Jasem de dalagi. Jachien ni kuom nyathino ma nyako mora monindogo. Jasem part 4. Awacho ndulu mecha. Ndulu meni chalo chang. Yadh nyiri en pesa. Nyathi oseto. Basta mi yath mosego tiyuoyo tok lwete. Iwinjo? Iwuoyo tok lwete. Lewe yuo tok lwete okanya. E kinde mamoko. Ignorambus. So he's a pandemic man. You are a pandemic man. Yes. Thank you very much for speaking with En mana Engineer Ramanus comedy. Omera, subscribe mondo ine tugo mamit mag dholuo. Ineno ka yath ati. Naparo ni en buta ya. Koro inyiswe nang'o mar ariyo? Jaber. Tinye ni an Inye chunya. mane? Inye mane? Nyasaye biro. Laju charamu kamane. Kodhi olo picho go uwi ma. Orange soja kata madala ka ruoth oting'o ng'ato nyaka koro chajo wadege.